Nyulo. Maxi. Bando kare ndika ng'o bwana. Ang'o indike lweti? Yudo tich. Andiko tich lweta. Yudo tich. Andiko tich Maxi. Bwana aparo gimoro kana bedo ka bwana. Apato ni gini to nyaka Maxi tera ne ka police mo nyaka odho ket gi chike. Manga ng'o? Yaudi se duogo. Odi bwana. Bwana kwani time nade bwana? Bwana donga kana dhi chamba. No, yani gik madwa chike gik madwa nyisigi. Gin signs and symptoms. Signs makise neno kaka ng'ama dichuo. Katimre odi kanyo kamodake gi girlfriend ni no. To chaka manyo pesa idhi nyombo mera manise kendo. Ise kendo manya pesa nyombo mos we chendo. Bebe wondri ni yonge dhako to kare ni gi dhako. Ni kama jigo e bag because ni yonge wife to kare ni gi dhako. In gi dhako tiki. Number 1, signs and symptom number 1. Kose chak mi simu ni wuogi madhe. Winjo ka madam ngisi ni jaber ngisi ni ni ero wuogi madhe. Banini. Ok ngata madhe ki chopo ire. Ise kendo chak manyo pesa nyombo. Number 2. Simbe kanyo. Nembi ni message range ko jo mkopa gowi to in gondeo mana to jitene gi gowi. But nembi ni moko gocho ni kanyo magisi coach kiani jombo Kenya du manyi. Kiani msigo moro no ani dala. To bok dala to ko mose ma. Dala gi jaber. Dala gi jaber ni moi moro kiani chwer. Min sore ni o oro gi moro momo len kiani bedo kiana ni kore renge de kaw gino kiana ngo manonge ni se kendo chak manyo pesa nyombo. Gino lit ni donge yodo kaka ni sega kendo. Number 2. Kisecha koneno kaka ndalo meju loro kama. Nyithindo ni rusa. Saturday kamae. Yudo ka wede olimi kiani brone moro kia season moro. Ngeni mani bwa nung'e wat. Se kendo chak manyo pesa nyombo maketango maonge pesa to kudwa tichigi. Ema mi andiko tich lweta Maxi number 4. Kineno Mato dwa donja ahinya. Kineno ka kamu eyot kanyo. Kineno kamu eyot kanyo ero. Osecha kumoyo sirweche ne katen. Kosecha kumoyo sirweche ne katen to kuum gi gimoro. Ogen kata gede ka chief kiane nango. Kate sirweru ne katen kanyo. Sirweru ne katen kanyo be ko chune be kiana ngo gire ban yani eno ko chune. Mano selo kod no mare. Mano no secha kubedo mare. Number beach. Kosecha kusuku jaber gi mondo plot. Owe suke. Mano sekedo CCTV ne moro kanyo. Osewe suke saloon tindi suke gi mondo plot. Mani kendo. Mano se install CCTV. Ya wadhi number 6. Kosecha kolwerore gi mondo plot. Iwinjo iningeni wati tiwinjo ni beef moro dhi mbele. Beef moro pokineno but iwinjo ni beef moro dhi mbele. Keni ok owinjire gi chike ateka. Ingeni gini winja. Iwinjo mana kigo mbaka ne. Iwinjo ni ani keni wawe wabro wuoyo gi chwore. Iningeno seketi nyaka chwore joka manyo chwore. To yini mano ng'ang'eni sekendo many pesa bwana Maxi. Number 7. Okay. Lepi kanyo. Yudo ka koro lepi go eko nitie lepi moko maniero ga koro chako lal. Lawi moro isebudho ni lawi ni machne lawa no bi kanyo. Kare to law ni rach ne itemo ochako losi. Osecha odwaro kit dichwa modwa bedo. Material dongi tiyo golo materials moko dwa. Number 8. Kineno kunyalo yu mato kinya komerwe. Kuneno kunyalo bedo kod yari okinyi nyaka godhiambo Maxi. Kuywe kod jaber ma ok oketo makeup. To boko chone to nyiero moro makori winjo ko chako nyiero ni. Kendo. Number 9. Kinene isende gi kanyo sama ji chiemo no maningene preana chamo wi ok mana to nyelo michamo wi kore isende michiemego kiyudo sende ni kanyo kiyudo ka nitie gik moko machalo kaka pan mar tedo chapat pan onego bed ni okwayo kodwa tedo ndio chapat to tinde gitamo go bang yudo ni girlfriend ni bukre ni bago ngano bwana ngano maduong' bwana nite kineno ko nyiewo pan mana to ngeni koro nyiewe mano koro oda kendo biro dang namba par ko chako go ni mbekni moko ma winjo koro en thuolo winjo ka gimoro tuwe winjo ni asedieo mediep neno
tiwinjo kata kodonjo choto koro kata iwinjo be winjo kosechak kuodhe to yanyre gi mondo plo iwinjo kiwacho ni kiani kendo ng'ato dhi gi gaset to gasedi kiyudo ko tiwinjo kodhi oyie ni ma ok opengo oyweyo ka aoli or chieng' mibiro winja ko kodhi onget ni pup mani chiegi chir no golo kanye mano ok jaodi magisi jaodi siduogo podi bwana anting'ini sana ayudo gimoro at least manyalo timo andiko tich e lweta sawa bano kaduogo